Aya, koro en saa mar buch jopiny kama wagoye mbaka wapimo godo kaka piny dhi to jaduong' FCPA Erastus Kwaka ni kodwa kaendi en jalony e weche mag uchumi. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Jaduong' Erastus, ing'eni koro wach moro aneno kawuok ka budget policy osewuok mar trilion 3.6. E budget ni chuno ni nyaka sirikal koro kwa kata ol bilion 700. Ma nyiso nang'o? Nengo piny, nengo ngima dhi dok piny koso dhi idho malo ka koro sirikal ema pod ni nyaka many mana gowi mondo eka gitago budget. Ok nyis ni nengo dhi malo, lakini nyalo dhi. Nikech ing'e ni sama sirikal olo pesa mang'eny kawuok kuom bengi kata ka gigolo kuom johala kata ka gigolo e pinje maoko, pesano pod nyaka duoke. Koro nyiso ni sama iduoke no, weche ariyo nitie. Iholo tiduoko. Moko nitie miholo mag ndalo machuok kaka mwatimo ga juma ka juma mag treasury bills. To moko be nitie miholo mag ndalo moyware kaka wasebedo kwatimo kuom gik miluongo ni infrastructure bills madhi kata kuom higni 20 kata kuom higni 30. To moko be nitie higni 10. Then moko bende nitie ma waholo to waholo kuom pinje ma oko. Pesa gi duto mar nono onge, nyaka duokgi. Now, koro wan kod weche ariyo. Sama wakawo pesa manie ei Kenya ka, nyiso ni in kod an wabiro yudo ka pesa tin e bank. Nikech jo bank gin jo ohala. To an kohola pesa, to nitie chich moro ni samoro ok anyal duoko. Lakini kiholo sirikal, tibiro duokni ma kata obed mana sirikal machielo molokore, to pod nyaka duokni. Nyiso ni joholo gi jomiholo ng'iyo wechego duto. Achiel kuomgi en ni kachiwo pesani ne sirikal to ang'eyo kendo an gadiera ni pesa idhi duoki. Koro e Kiingereza waluonge ni crowding out. Tiende ni ichoko pesa mang'eny ma jopiny mamoko dinindo kawo, koro bet ka giyudo ka yudo pesa tek. Timiyo sirikal. Imiyo sirikal. Koro nyiso ni nengo pesa kata nengo hola nyaka dhi malo. Mano wach namba achiel. Mar ariyo, jobank bende biro bedo josunga matin. Ni kata ok amiyo Mr. Pija, ok amiyo Kwako Molo, pod wan okay. Nyiso ni kande adwa kawo pesa adhi timo godo ohala, ok adhi yudo. Kata adhi yude e nengo mamalo. Malo. Koro chuna ni gik mauso an bende nyaka ket nengo gi malo. Koro iyudo ni mano e gima iluongo ni interplay. Gima kama otimore to macha bende timore. Hola odhi malo mar sirikal, holo mar jopiny dok piny, to nengo pesa bende Koro idho. idho. To sama nengo pesa oidho, odhi idhe alot, to odhi idhe mogo, to odhi idhe rech, gimoro amora. To in king'iyo gini, kata sirikal mar Kenya Kwanza ni kaka ne gikawo telo. Kaka ne gikawe, kipimo kata gi Azimio. Debe ni Azimio emokawe. Dine nitiere pogruok koso uchumi wan osechako dhi ataro ma ng'ato ang'ata mane donjo to nyaka ne yud ayuda ka piny tek. Adiera en ni dine giyudo kata ka piny tek, kata gibed joma makogo, ni ema nokawo, dine giyudo ka piny tek. Nikech weche moko nitie mane osetop. To gimoro amora motop, anyalo wacho ka aonge luoro, ni kata obed mana denda, to nyaka ywere oko ma luoke tiole chumbi mondo owang'e. Mano e gima nyalo timore. Uchumi nyaka thiedhi. To ka en aena tich ma kama kawaida kaka ne itime chon e kaka watime, yawuotwa dhi kode. Onge pogruok. To be ithiedhe sani kaka inene? Ah, podi. Podi. Pok gichako tweye maber. Osetem matin to dweche auchiel tin jaduong' mondo iwach ni ng'ato fail kata ng'ato ofaulu. Dweche auchiel tin. Nikech kane gidonjo to gima ne giyango timo ne en golo gima dho ngere luongo ni subsidy. To gino ne gin kare mar gole koso nonego weye mondi nikech ne gigole to giwacho ni gikelo fertilizer ma beche odok piny matin. To koth be koro ka koro onge. Correct. Nonego rit mondo koth okuong obi mondi eka gol gini koso nonego weye aweya. Ah, ing'e ni sama nogole cha koth ne nitie. Bwana Ombija ne nitie, koth ne nitie. To mak mana en gima iluongo ni short rain. Kodh ang'o? Kodh chwiri kod koth mar opon opogore. Ne en kodh opon. Kodh opon chiek. To ibiro yudo ni fertilizer no, ok ni ibiro yudo, fertilizer no nok ochopo ne ji duto. Ineno? Koro subsidy manogol ok ni ne en kata kuom wach achiel no kende. Inyalo paro ni nogole kata kuom mafuta, kata kuom gik mamoko. Nikech wach manowachi ma bende ber ok rach ahinya, en niya, subsidy kelo migalo. Koro jomoko nitie ma bende koti ema gitweyo okone a. Kata ok atiyo matek ahinya to ibiro modong' ni ibiro duokna. Yeah. To ing'e ni iduoko negi achien kocha. To nyime ka to pod ang'iewo mafuta gi nengo machon. Koro iyudo ka subsidy seche moko ok kony jopiny. To gikonyo jok mimiyogo. Kisomo kata gazet tibiro yudo ni mibadhi moko bende ne nitie iye kanyo. To mago ok gik mabecho e piny ndalo duto te. Kata ibed e piny mane, kata ibed Amerika, kata ibed Kenya ka, kamoro amora ma mibadhi nitie, irundo piny. Aya, mano wach achiel kuom mipenja mar subsidy. To king'iyo kata kuom jotelo, gimomiyo anyisi ni samoro pogruok ok nobedi maduong' ahinya kata be mana ni jo Azimio ema nokawo. Nikech ang'o? Achudhe kod sibuoche machon ka moko podi noyudore e iye ka, ei Azimio ka. Tiende ni gima wacho ma bende asenga wacho e studio ka ndalo moko en niya, inyalo loko forest, gimiluongo ni bungu, to ng'eche ka ok iloko to onge pogruok. To koro to mano go koni gi koni. Nikech gimomiyo wach ni en gima lich jaduong' Kwaka en ni higa mokalo budget ne en trilion 3.3. Sani gigolo budget mar trilion 3.6. Nyiso ni gin margi ni kendo chako idho. To mae mbaka mane ginyiso ji ni wan to pok wagolo budget marwa, pod watiyo gi budget mar Uhuru. To margi koro ni malo moloyo. Correct. Mano koro nyiso ni ji koka koro dhi medo hinyore. Mano onge wach nikech ing'e ni budget, figures mag budget, amor ni an e iye kuonde moko. En gima osebedo planned chon. Chon higni machien, ni kochopo higa ma kama to wadwa chopo kiwango ni. Ok ni en gima sirikal masani obukore ga abuka. Gigo nitie te nosepangi. Framework nitie ma irwake gigo titimo godo projection. Jaduong' kaka rita ni mondo matin, apa ni Steven ogonwa simu ka winjo ni Steven wacho na Steven oimore. Oimore. Idhi nade jaduong'? Adhi maber Trevor. Miwa ane pachi e wach mar nengo mar uchumi masani ni. Mokwongo Stephen mano nyinga adwaro ma ji ong'e ang'eya ni en Baba Twins mar Onjinyo. Koro penj na jalony niya. Awinjo ka sani liet mar Kenya, mar uchumi mar Kenya ni malo. To awinjo ka sani giselieko trilion 3.6. Sama gilieko trilion 3.6 ni. Donge apani ka giselieko kamano to koro ka jood bura okadhe ni mane kaka onego obedi to bedo kamano. To bedo ni odhi trilion 6, dong' ma chal ka gima Trevor ja gi Baba Twins mar Onjinyo ma dhi miya wach machalo kama. Nikech wan ema wadhi chalo ka gima gima dhi idho malo to wan ema wadhi chulo tax mamalo ahinya. Mano penjo machanda. Mar ariyo. Penjo na jalony niya. Kaka koro waneno ka sani koro uchumi ni malo kendo ni. Chon sirikal bunge mane kadho ga kambi kata mafuta ne medore to gik nogol madok ne pradon. Kama sani golo kaka fuel ringe Kenya ka. Sama ne gimedo fuel mar mane gigolo bei machielo mar fuel mane wawinjo ka fuel omedre gi siling 2. Siling 2. Wan kaka japiny. Dong ka bebe nyowa ndalo modong' mapiny nikech wan gadier ni ka chop dwe machielo be gichak gigolo kendo gini kendo dwe machielo. Ka ikonyo nang'o wuod Ombija baba Kese ywago ngima. Emane machanda. Erokamano. Winjo ni jalony wacho nang'o? Openjo mokwongo e wach mar tax kasto e wach mar bech fuel maidho. Petrol idho to ok ei Kenya kende. Petrol idho awach ni e pinje duto, lakini opogore kuom piny ka piny. To sani kanyo odongo gi siling 2, ok nyis ni bang' dweche 2 kata bang' dweche 3 ok onyal dok piny. En mana ni seche moko nitie wach miluongo ni ich lach mano nego ng'ato. Seche moko ka dhano ok ogo koko mowacho ni hapana, mano ng'eny ahinya. We wakaw ne simu mogik kasto waduok penjo go dichiel nikech Elizabeth gochonwa koa e Gunja. Elizabeth oimore? Mano simu nong'adore matin, wadalewo matin. Ipimo wach mar fuel. Koro en mana ich lach ema seche moko chendo. To chutho onego bed gima dhi malo kendo duogo piny, to ok ni osiko idha idha nyaka nene. Mano kamano nikech kata nengo mag mafuta no oko kuonde ma giaye kaka Saudi Arabia, United Arab Emirates masani bende wachore ni wada wuoyo godo mondo obed kamiyowa mo. Nengo kuno ok siki ni osiko donga donga. Ndalo moko ti modok piny ma nyaka jogo bende ywagi. Emomiyo mano bende onego nere e thurwa ka. Okay. We ni ka Bernard wuok ahero gonwa simu. Bernard oimore? Oimore Bernard? Oimore. Idhi nade jaduong'? Adhi maber. Erokamano. Duok sauti mar TV ni piny mondo eka wawinjre maler. Imiwa ne pachi e wach mar nengo mar uchumi. Atemo wacho niya. Yes. Penjna jalony niya. Ebed ni Azimio ema nokawo loch. To sani be koro piny chalo nade? Sawa. Erokamano. Mane penjo mar Bernard Makende. Debe ni Azimio mokawo loch. Dine piny chalo nade? Lakini kuong itiek na gi wach mar fuel mano penji gi Steven kasto gi wach mar tax. Ka budget ni dhi chuno ni koro nyaka omed tax. Omed osuru, right. Yeah. Mar fuel bende apana tieka. Ni kamano e kaka onego bed kodhi kiwacho adiera. Oidho to dok piny. Oidho to dok piny. Mano e gima onego timre. Okay. Wang'i anena e dweche 6 mabiro, level ma mafuta dhi betie. Mak mana gik moko nitie sani matimore e piny, ma Kenya onge kod loch e wigi. Kaka lweny mantie Russia kod Ukraine. Kod kaka piny chalo, nikech ka piny obedo kod tang' tibiro yudo ka pinje madongo kaka Amerika biro ng'iewo petrol mang'eny kabisa mondo gikan. Okay. Mondo giso ka girito godo piny. Pinje moko to pod onge go. To pinje moko pod onge godo. Miyo chak idho malo. Nyiso ni giyieng' koro ng'iewo mang'eny ka gipimo kaka lweny chalo. Lweny man Russia kod Ukraine kik wakawe mayot. Nikech omedo dongo, to omedo chiek. To ka dipo ni omuoch moingo kama ochomo ni, to piny te dhi bedo kod tabu mar mafuta. Okay. Mar mafuta. Koro wang'iyo kanyo kind dweche 6 mabiro, aparo ni wabiro neno kido manyiso ni wadhi nyime koso wadok chien. To wach mar osuru. Mar osuru chalo kama. Osuru kapima pima gi pacha mar dhano. Kod ng'eyo moro matin ma bende dipo ka ng'eyo matin en ni osuru dhi dongo. Choko osuru dhi dongo koso jomi juogo osuru dhi dongo nikech moko ariyo mopogore. Idhi juogo ji saidi. Juogo nyaka medre. Okay. Matin. To nitie paro moko mang'eny mabecho kaka onego ng'inje mondo kik obed ni ka an ng'at machamo milion 10 to ng'at machielo be chamo milion 20. Tijuogo machal. Kik juogwa machal. Mago paro mabecho ok richo. Tiende ni ng'ato nyalo yudo pesa moromo chiemo gi dak gi riembo mtoka kod chulo fees. To ng'at ma bende yudo mojuogore malich ni Trevor, iyudo milion 20. Donge imedie matin ibende mondo ikony piny. Mago ok paro maricho. Okay. To yen kuom kuoth mwawinjo ka gi kacha, mano nyalo betie. Okay. To gimomiyo sirikal ok nyal medo osuru malach ahinya, onge sirikal e piny mangima madiher mondo nyinge bed marach kuom jopiny. Emomiyo kata nitie gik ma inyalo losi matin mondo omed ka kendo omed ka, ok nyal bedo mamalo ahinya nikech sirikal ok diher mondo obed kod nying marach. Okay. Mar ariyo, choko osuru. Chandruok mwasebedo godo en choko, by the way, ok en osuru yenyewe ni rates mago kata ni piny, choko. Choko osebedo marach, kendo kata studio ka bende asewacho, kata kocha bende asewacho mano ndalo mokalogo, ni kuonde moko kod buche mag oyieyo nodwa bedo mang'eny. Ma pesa madino donjo ne piny kalo. To kuom duto ijuoge to lal nono. Ijuoge to obaro odonjo ofuke jomoko kendo bugni moko kata mag gik mopogore opogore to ok odonji e agulu ma waduto wadwa chiemene. Mano VAT en gima wasewacho. An member mar ISPAC Tax Committee, Public Finance Committee, wasewacho. Kendo gi dholuo ka bende asewuoyo wachno. Namba 2, dho wath Mombasa kod dho wedhe mamoko ma mwandu donjo godo monego chulie osuru. Gik mang'eny kata ma seche moko ineno ka ilawo jopiny ni un kod gik ma fake, tiriembou timayou timakou. Question kata penjo mathin moro mar ng'ama ofuwo, ok ng'ama riek ahinya. Gigo noluwo kanye kadonjo e Kenya. Nitie mibadhi moro ma gichopo ka gidonjo. Yeah. Okay. Ka koro watieko to penjo moro be Bernard bo penjo kaendi ni debe ni Azimio mokawo telo. Sani ero koro gichako ng'anyo. Nitiere penjo ariyo kende sa to koro mayo wawang'wa. Debe ni Azimio mokawo telo. Dikoro uchumi berberie. To ng'anyo ma koro bag sani ni nyalo miyo sirikal duoko nengo mar ngima piny koso ma to mana koko masani. En koko masani. Mak mana gima jopiny nyaka ng'i maber en ni ng'anyo nitie South Africa kendo Kenya, Sierra Leone, Nigeria, Tunisia bende bende dwa timore. Koro gigi nyaka ji ng'i maber nikech ka koko nitie piny, dongruok onge. It doesn't matter ng'ama nie telo. Ka koko ng'eny, dongruok onge. Koro ng'ato penjo, jahero no penjo, ka dine bed ni Azimio ema nokawo. Ok apar ni pogruok dikoro nitie maduong'. Nikech weche ma ji wacho sama gi campaign, awach ni adiera, inyalo wacho anything. Inyalo wacho gimoro amora ma chunyi paro. To kochopo sa timo, tiyudo ka kara adiera opogore kod dhok ma mawuoyo. Le gima lep wacho ichalo jathum. Alemo anditi mawer. Yeah. To ok nyisi ni mano e adiera. Okay. Erokamano jaduong' Erastus. Mano FCPA Erastus Kwaka. Sa nyicha nyisi ni sa matin lakini iseleronwa wachni maler. Wabiro winjo kaka od bura biro dhi kendo kaka ng'anyo bende biro dhi. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Thank you. Mano e buch jopiny wakawo dakika moko matin wayueyo kwaduogo to pod wan gi weche manyien mang'eny mwabiro kelo iri ka nyaka weche meg ohala gi weche mag tuke bende kik idhi mabor ahinya.